Ogai mar Doho Martha Koome osingo kawo ondamo mar chik ne jogo manotia mach kendo wang'o doho mamalo ma Kikuyu e kinde ng'anyo mar 10 manobagi tich adek e pacho ka. Koome osejonjore manodonjore ng'anyono manowinjo bagi yo mamuol kata kamano oyango ni jotije duto 23 matiyo e dohono ne ok ohinyore e kinde monjno. Lidio Keyo nigi ler. Piny Kenya ne ochiwo ka kwano lal maduong' manoneno e kinde ng'anyo manobagi tich adek. Ng'anyo mane iparo godo rawere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo mane kwedo paro mar chik mar omenda. Kethruok ma kamane oneno nyaka e doho ma Kikuyu manotia mach gi jong'anyo ataro mar geno mane nitiere ni ng'anyono ne ichan bagi e yor kwe. Ogai mar Doho Martha Koome kawuono nochopo e doho no ma Kikuyu mar chwoyo wang'e kethruok mane oneno e doho no. As you can see, it was razed to the ground. The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism. We must find a solution to relocate this court immediately so that we continue to render services. Oseokang' mano okawo gi moko kuom jonjore manodonjore ng'anyogo kendo wang'o doho ka koro osingo neno ni okawnegi ondamo mar chik. I believe the majority of Kenyans who came out to demonstrate, to assemble, to peacefully present their petitions, and also to commemorate the loved ones who are lost or the loved ones who were hurt in 2024 came out in good faith. But they were met by other elements who took advantage of that situation to cause destruction. Koome oseomonj makamano gino mowacho ni en kuyo ne doho mapachoka ka olero nyogik sama koro nyaka pogi ler gi mudho kendo rach gi ber kata kamano oyango ni jotije duto 23 mag doho no ne ok oyudo hinyruok moro amora e kinde monjno. We are grateful nobody was hurt here. Our 23 members of staff who work here are all safe. They have been accounted for. So today we are here to commensurate with the residents of Kikuyu and assure them that all efforts will be put in place to ensure that the wheels of justice will continue to roll. Okwayo mondo miket pogruok makare kind ng'anyo mamuol kod ketho mwandu kowacho ni ratiro mar ng'anyo ok oyiene jonjore donjore ng'anyo kendo ketho mwandu. For us, a court is a temple of justice where people come to seek justice. And our worry today is what is going to happen to the justice seekers who come here every day so that we can resolve the disputes. Kethruok moko bende nonene kaunti ma Nyandarua kamano wang'e nyamburko 26 mag sirikand kaunti no manoriko chunge sub kaunti ma Ol Kalou. Nyamburko 21 ne pod tiyo ka nyamburko 5 to nosechung ka pika par 8 mag kaunti no bende nowang'. E kaunti ma Kiambu tesendo bila mama Kongeni no monji kendo nyamburko 2 ne owang'. Monj manoweyo kawo bila 30 do hinyruok. Tesendo bila moko mano monji gin kaka Dagoreti, Juja, Villa, Molo, Rongai, Matu kod Maimaiyo. Lydia Keyo, Ramogi TV.